wendo modhi ali studio ka Honorable Babu Owino Amerika chungo sirma tuo magaya de yuag pek thieth odie Yatima jai gini hari ini bangun giro parache cuan propane giro menare enja punjre kama chakati manyeni piny owacho kwa mondo medo menda mar sekta mar thieth mondo konye dino fuok mag thieth ne tuo mar ayaki ma sirikand piny Amerika ne oweyo siro. E twak ma okelo kanyakla jokanyo mag sekta mar thieth tend counties kod od bura oyangore ni nyaka e giko higa ni migawo no dwaro ma ok tin ne siling bilion 5.2 mondo nyiew yedhe mag kedo gi tuo mar ayaki ne jotuo milion 1.4 mantiere pacho ka. Kaka Judith Omondi leronwa, counties motelo kaka Kisumu, Homa Bay, Migori kod Siaya e kind mamoko okwayo mondo piny owacho oyang chenro makare mar sirogi. Donald John Trump. Dweche adek nyaka ne telo manyien mar piny Amerika yango wuok margi e chiwo sir kokalo kuom riwruoge mane siro thieth ahinya to mar ayaki e piny mangima. Piny Kenya yangore ni nyaka sani ni kod rem mar omenda maromo bilion 30 mar chiwo thieth ne jotuo mag ayaki e pacho ka mangima. Odiochieng' ma kawuono riwruoge ma opogore kama oriwo migawo mar thieth and counties od bura e kind mamoko obedo mar manyo yore ma idhi bugodo mawe kod sir mar piny Amerika. Nyaka sani maromo bilion 5.2 dwarore higa ni kende mondo miyo sir thieth mar ayaki. We are seeking about 5 billion shillings as a stopgap measure to take us to the end of the year, and then for the health information systems, the 140. So our immediate ask for the supplementary for this financial year 2025-24-25 is about 5.2 billion. It's easy to start by saying that we actually improve the budget. Well, that then comes to the National Assembly. We look at the budget a lot. Jalup Gavana ma Kisumu Matthew Wili mabende ne oyuoro e romoni okwayo piny owacho mondo miyo yang chenro magin go ahinya to ne counties mani kod jotuo mag ayaki ma odhuro kama oriwo Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Kisii kind mamoko. We expected the ministry either through the PS or the CS to tell us concrete steps that they'll be taking, especially in the 10 counties with the high disease burden. I must say that I've been sitting here, I'm getting back to Kisumu, and I didn't quite get that. We are also committed to expanding local manufacturing capacity and reduce dependency on external sources. By strengthening our health financing strategy, including the Social Health Insurance Fund, we aim to achieve a more sustainable, locally driven response to HIV and other public health challenges. Paro ne owuok mondo miti kod omenda moko mag SHA e siro thieth mag ayaki, gino mapod ne okelo twak mager. Jotelo moko koni nyaka tim lokruok e SHA eka par ka obiro nyalo konyo jotuo mag ayaki. The proposal in this to integrate HIV,
TB, malaria in SHA is a legislative proposal. It can't just be a statement. So if you don't have a legislative proposal currently being discussed, then we are not making headway or progress. The figures in Uganda and the figures in Kenya on HIV are the same. What is the difference between Kenya and Uganda? Uganda is producing drugs for HIV. So those are the serious discussions we should be having here. How do we get a local manufacturer for these drugs that are so useful? Kopogore kod tuo mar ayaki, thieth ne tuoche kaka malaria, chanjo e kinde mamoko, bende nyaka sani ni kama tek, twak ma ichano bedgo ka osetiek mar ayaki. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jogo manigi kute mag ayaki koro osechako loko tokgi ne thieth bang' piny owacho mar Amerika chungo sir ahinya ne sekta mar thieth. Kata bedo ni moko kuom sirkand kaunti chwalo chenro makamano, moko kuom jogo manigi kute mag ayaki to koro luoro e wi akwe. Malumba pero no ni koro wodu okete chenro ma gino mamiyo amora matter of having this seen by all health workers in the hospital without decreasing the numbers. So told not to come to work. Olero ni osuptandno ne ochako chenro makama motelo ne migao thieth chiwo lendo. Omedo ni kwan mag jotuo madhi thiethno dhi medo. As Kisumu County sat down with the implementers or the HIV program implementers to work on how we can start moving into the journey to self-reliance. So that meant that we had to look for a way of integrating the services because the number of staff were not being increased. Jogo mantiere kod kute mag ayaki pod kale midhiero kama oting'o akweda. Na wagonjwa wanapokuja saa ingine walikuwa wana changamoto ya kutangamana na wagonjwa wengine, lakini tunaangalia njia ambayo tunaweza kufanya waweze kukubali kuonekana na wagonjwa wengine. Sani ng'eni ji mang'eny owedhi nikech ng'ato ang' dhi to yudo ni en gi jirani moro manodhi adhiya kaka outpatient en odhi otuo to dhi nene kacha ting'eni ng'ani to kiaga chalne nikech chalni to en privacy donge to dwa dhi to romo gi ng'ani kacha onyalo lokore modog dala. Jogo mahango yudo kute mag ayaki yangore ni sani ni kama tek mar yudo resruok ni mar onge thuolo ma oromo ma ikawo mar resogi. Kwayo ne serikal en ni mondo oduok jochiw thieth mantiere kod lony e ute thieth mantiere counties. Pesa mang'eny ma gitiyogo e wuodhe ma gidhiego eko. Afadhali de gikelgi piny koni e counties mondo gitin godo jogo machungi tich. Kuonde mane kata ka ginyal duoko gite tachiel kata ariyo e department ka department mondo chenro ntiere cha pod odhi mbele. Kata obedo ni nitiere digni e chenro mamoko mayande konyo e gayo landruok mag kute mag ayaki, tend kaunti ma Kisumu olero ni pod gijiwore mar konyo e kedo lwenjno. Koro wan kaka kaunti wasebet piny no wabet gi cabinet wawacho ni nyaka waket program mar prevention ma wanyalo support wan nikech kok watimo support ko bang' higa achiel higa ariyo numbers mag ji mayudo HIV bo bet mang'eny saidi. Esther Ojwang, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa kanyo ni jodak achiel kod johala e kar dak ma Allsops e kar chung' od bura mar Waraka koro ywago lal to kweth mar jonjore monjogi. Masira no ne otimore kind jatend piny Ruto otimo limbe mare e gweng' Mathare odhiambo manyoro. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, ogai mar obila Douglas Kanja owacho ni moko kuom achijego to osemake. Odhiambo matich ariyo,
e kinde limbe ma jatend piny William Ruto e kadak mamadhari boma ma Nairobi. Nyo en ng'wech makagi kacha to kweth jonjore rocha rita e alwora ma Allsops gwenge mar Ruaraka. Okinyi makawuono chal mar midhiero ma odhiambo no nenore ayanga ka jodak kaachiel kod johala pod temo paro masira manyoyudogi manie chudhe nyogi thuolo no kuomgi. Walikuingililia hapa wakafurugini mama wetu vibaya sana, wakaiadi simu na wakatupia waru kibanda nini livunje masira nyoko yudo mana johala kod jodak. Jowuoth mawuotho gi tiendgi bende nyoyudore kama tek kamoko kuom nokwal gigegi kaka simbe mag nyamo. Rochruok mar arita no bende no johala matino mondo gi gohala mamoko kuomgi noyudo mathoth. Hii troli ingine ilikuwa hapa, sio hii nyingine ameleta saa hizi. Kuna troli ilikuwa hapa, alivunja vioo, wakachukua vitu zenye zilikuwa ndani, wakakula akaenda nayo. Sasa saa hizi jamaa ameniita nikuja nimrekebishie hii troli, at least akae hapa akiendelea kufanya kazi. Yeye walikula zote, hakuna kitu libaki hapa. So ni kama stock ya pesa ngapi? Hiyo stock ilienda hapa yenye huyo jamaa alienda hasara hapa ni stock ya kama 3,000 yenye ilikulwa na mama vijana. Kama mimi nauza socks, wengine wamekuja wananisukuma, wengine wananipiga, wengine wanachukua socks wanavaa kwa mikono, wengine wanavaa kwa miguu. Nauza viatu, kuna viatu walichukua, selected few. So it was a traumatizing thing. Kwanza saa hizi mimi I'm in pain right now. Derepe manyotiogi hapa ya maduong' ma Thika Road, nyamburko gino kethi jonjorego. Korka kore, ogai mar obila Douglas Kanja kalose boma ma Mombasa nochiwo ler ni onge ng'ano matiro mar rocha rita e yo makamano chije osemaki mochwale nyim doho kendo nonro pod dhi nyime. Mtu ana ruhusa ya kusumbua wengine. Kenya yetu ni huru. Na kwa hivyo wahalifu wote, awe ni yule anasimamisha mwingine, anapora mali ya mwingine, yote tutashughulikia vilivyo. Na tumeshika wale tumekamata, wameenda kutini na wengine tutaendelea kuwasaka. Mhalifu ni mhalifu, si kweli? Efi Nyakidi, Ramogi TV. Kamochiwo singo mar omenda mar dongruok moyo bilion 2.5 ne jopiny. E limbe mare jatend piny bende nosingo ne jopuonjre ma mbalariany omenda mar hola mar HELB kochopo chieng' tich abich juma ni ma ok odeko. Cynthia Onyango miyo ler. Limbe mar jatend piny William Ruto makawuono oguro e kuonde od buche mag Dagoretti North, Dagoretti South kachiel kod Westlands ne en limbe mopong' kod odheru mar singo. Limbe makawuono kende jatend piny ochiwo singo mar omenda maduto hewo bilion 2.5 ne dongruok e alwora ma Dagoretti ma ok oweyo chien miyo jopuonjre singo mar nyamburko mar tayo wuodhegi. Nimesema hapa Kangemi Primary School mimi nitawajengea madarasa 15, nimetoa milioni 30 ndio watoto wa Westlands wapate mahali pazuri pa kusoma. E singo mar gero sikunde ma Nairobi, Ruto singo maromo shillings bilion 1, ka chiro ma Kangemi kod chiro mar Ruta duto yudo singo mar omenda maromo shillings milion 850, ka osiptal ma Mutuini jatend piny ochiwo ne singo mar milion 250. Leo hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 350 ya watu wa hapa Dagoretti, ili kina mama na vijana wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room. Mimi nitatuma waziri wangu Alice Wahome akuje hapa, akuje aongee na hawa watu, na nitatoa shilingi milioni 200 niwajengee soko ya Kawangware hapa, ndio nyinyi mweze kufanya biashara mahali kuna usafi na mahali kuna mambo mazuri.
Gedo mar kar tiegruok ma PC Kinyanjui, jatend piny osingone silings milion 30 ka kar tiegruok ma Dagoretti Excellence Center osingone masinde mag kompyuta maromo 200 e kind singo mamoko. Na huyu KJ nimemwongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui. Ndio vijana zaidi wa Dagoretti waende pale wapate elimu, wapate ufundi, wapate taaluma zingine ndio wasaidie kujenga Nairobi na Kenya. Tonejo puonjre mag mbalariany kod mago mag kuonde tiegruok ma osebedo ka bandho sirikal omenda mar hola mar HELB. Jatend piny osingo ni aguchegi dhi bedo kod pesa ma ok okalo tich abich jumani. So jana nilikuwa na waziri ambaye anahusika, kulikuwa na matatizo pale kwa HELB board. Leo head of public service anashughulika na hiyo kazi na nimewaambia by Friday pesa iwe imekuwa released kwa vijana wa taifa letu la Kenya so that everybody can have their resources. Ruto okoweyo chien wach winjruok e kinde gi Raila Odinga ka bende omako chung' motegno ni chenro ma osingo Ruto bichopo kare. Hata niliongea na baba nikamwambia tuunganishe Kenya, tuunganishe Wakenya wote, na mimi nawahakikishia hakuna jamii, hakuna dini, hakuna sehemu ambayo itatengwa. Sisi wote tutatembea kwa pamoja because we are one people with a common destiny. E odiochienge mar adek e limbe motimo e kaunti ma Nairobi, kaka pile jatend piny ochopo kod odheru ma oting'o singo ma opogore ka iye kanyo obolo ne jopuonjre singo mar miyo gi omenda mar HELB kochopo tich abich ma jumani. Geno mar japiny en ni singo ni en singo mabiro chopo kare, to en singo ma oketi mondo kal kamano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Kemi, Nairobi County. Duol bura mar ODM oyudo keyo mabup e yiero mag jokombe mag komiti madongo mag od bura tok chopo e winjruok mar tiyo kanyakla kod sirikal mar Kenya Kwanza. Jaod bura ma Olego Usonga Samuel Atandi oyier Nyalodi kaka jakom komiti mar loso budget, kendo kawo kar jaod bura ma Kiaru Ndindi Nyoro e kinde ma Tindi Mwale oyier mar telo ne komiti mar ng'iyo tije omenda jopiny kata PAC. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyo ler. Bang' mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto keto kogimiti kala duond bura mar ODM maduong' e yiero mag jokomiti mar od bura Olego
budget ma konyal wacho ni wadwa ni achiel ODM bende gi geno mar Liberty Party omituma harachiel ochako anka komiti abiti makura kinde mo sino Samar Kenya EP wondura Creo. Gibiro bodali Materesa Odoro Gladys Wanga kod jotelo mawuok e kaunti International Women's Day from to any
Morwako kendo ni nyathi ma jahigni 2 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Homa Bay bang' wuon gi goye kendo weye gi adhonde maricho e dende nyithindo ma bende japuonjre mar klas 12. Wuoyino ne oringo e osiptal gi dagi bang' ka wuon gi ne orodhe marach kendo weye gi adhonde maricho e ng'eye kod e lenda wang'e bende. Da nyathino wacho ni achijno ne obedo gi gwandruok gi min nyathino ma osebedo osiepne kuom kinde. Yangore ni nyakono ne odagi yie gi dwaro mar jagono mondo mi okende ni mar sani kore ka en e klas 12 kata mana en owuon. Dayo no wacho ni jagono nyocho kwalo nyathino kendo dhi momonje. Piny ng'ore to ka donjo e dala to nyara yudo kobedo yo ka kor jikon e ndiri kanyo ema winjo ka ji osebedo oko kanyo koro ka okelo nyathi nigi kore nono, nyathi wenge ni koni okuot ma ok nen, dhoge ni okuot, dende otimore kamano. Koro wan nyathi obuogo ta koni to nyathino chalo nade. Toke koni ohinye en gadhola mang'eny kabisa e toke. Makaka nodonjo kawuono osebedo e lwet jothieth, osekete lwet dakteche kendo dakteche nitie kanyo handle maber, osekete thieth, wan gi geno ni mbele ka odhi chango maber bodog dala. Wach marach ahinya. Anyuola mar nyako mane oyudi ringre mare ka onegi ma osoe e gunia e gweng' ma Likoni Mombasa koro ywago ratichgi ka gikoni dwe achiel nyaka ne kwany ringre nyargino onge ng'ata ng'ata kata mosemaki gi obila kitudo kod nek nyakono. Giywak ni nyaka sani moko kuom nyargino bende pok giyudo onge kibaji ni to gidhi iko nang'o. Joja oko miyo ler mar wachni. Ajeni na nyathi ma potin no korka no sikul no biro go lam kaka nyithindo manyiri goyo lam. Ne en ywak kod kuyo ne anyuola Jena Chieng', nyadendi mane okwany ringre kokengi mosoe gunia e gweng' ma approved e Likoni Mombasa dwe achiel mosekalo. Anyuola mosenindo mane ochopo e kar kano ringre ma Coast General Mombasa ywak ni nyaka sani onge kata mana achich achiel ma osemaki ma itudo kod nek mar gino mane olal tarik 7 dwe mar 2. Nyaka sani pok aneno ng'ama gisemako to dine to noseduogo ni en nyathina. Koro gimoro amora adwaro haki mar nyathina. Adwaro haki mar nyathina nikech nyathina ok nyal ng'ad ka gweno gima kosore ng'ato. Naenda ka oting' nyithi nyamera nyaka sani. Koro ng'ato ka ng'ato wuok biro menyo, nyathi nyamera no biro menyo to dok nono. Gasedhi nyaka kuonde ma osiepene ne nitie kaka ne DCI nyisa ni mondo atim. To kata gima gisakonyowa godo. Mosenindo mawuok e gweng' ma Kokofa Teng' ei Homa Bay
kaunti, Koni ne obuok bang' winjo lendo ni nitiere ringre nyako mane okwany Likoni kaonge fuondni mamoko mag del. Opimo ni remo ne okae bang' kane otang'ne picha nyathine mane oyudi wichne yom Sambweni e kaunti ma Kwale chiegni juma achiel bang' nek mare. To noko jabudho ka koko gochona koro achich ni nyathina ang'o miyo kogochnaga. Koro koromo chieng' Thursday to chunya ochako chich. Ng'at moro ni nong'ad Likoni kae. Koro awacho ni koso bin mano nyathina na chich nikech remo pek. Koro kogik chieng' Saturday moro to ng'at moro onyisa ni noyud wich wiye ariyo. To wich achiel rambanya to achiel ok rambanya. To ng'ato biro na gi picha moro to awacho ni ma nyathina nikech nyathini ok nyal tami. En nek ma bende ne osemalich mokalo gi moko kuom jotelo ma Likoni mane onyiso obila mondo mi otim nonro mapiyo mar yango jogo ma itudo kod nek ma kamano. County Commissioner, wewe ndio chia kwa kaunti nzima kwa mambo ya usalama. Can you just please beef up security in Likoni constituency? Can you just see those perpetrators? Tunataka tuwapate wale perpetrators na tujue the reason why hiyo kitendo imefanyika. Kora jeni no wacha ne mama nyathimo gikne. Matimo miranga ne wadhi amenyu kora sebedo ng'ama ng'ongo. Nyathina ne kanu giko dhi menyo nyathina ok omenyo. Kata kamano, gima mako dhogi en kaka gibiro dhi iko ringre no maonge fuondni mamoko mag del mapok oyudi nyaka sani. Ne wadwa yudo lwedogi ei gunia ei ot moro kamaendi magigo nitie ka. Koro chakre bam nyaka tielo onge. Ok ni kai sama gimo timo ka kolielo timo ma ng'ato yanka ng'ama yango gweno ni to gitimo uchunguzi mathem. Gitim ka ma kode be kata nyathigi mondo ong'ade ka ng'ad nyaminwa ni de chalne ginade kapo ni watgi mondo ng'ade gitimo uchunguzi gi chunya achiel. Geno mar anyuola ne yudo fuondni mamoko mag dend nyargi medo mana karumo ka koro kwayo margi en ne obila mondo mi otimie nonro mapiyo mar neno ni giyudo fuondni makamago eka gidhi gi iki. An gima kwayo jene kora kwayo kony manyasa Ramogi TV, Mombasa. Watigi weche mag tuke ni tuke mag skunde mag sekondari e gwenge mag Nyanza ma oting'o sikunde mawuok e kaunti ma Migori, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Kisii kod Nyamira ochakore ayanga e sikundi ya wuoyi mar St. Joseph Rapogi e kaunti ma Migori. Tuke go ma oting'o mag opich okapu agoko miluongo ni rugby, hockey, handball kod opich okapu miluongo ni basketball dhi nyime nyaka tarik 15 dweni kama ibiro yude jaloch madhi chung ne Nyanza e piem mar Kenya mangima ma ong'ere kaka national teams. Maendi dhi bagi e kaunti ma Mombasa dwe mar 4 higani. Piem mar ng'wech bende kiny chakore sikundi ya wuoyi mar St. Pius Uriri e kaunti ma Migori. I've already talked to him also. And I've told him we needed 4 benches. Aswadi yono mbaka yundo mose donje studio babu weno Embakasi East janjawa Embakasi East wadhi go mbaka weche mang'eny mar ODM kaendi weche mag komiti gi weche mopogore dwaro winjo pachi ari adek auchiel nono kaka inyalo yudo wa kidhi mabor ahinya buch jopiny chakore mana dakika matin bang' yueyo ni.
Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on Motorcycle. For you travel, explore, discover. Wacho, kagezo